ing'iewe pesa makama e piny mangima. Mano bo ndike barua no. Ang'o mano timore gi wach miluongo ni G2G mane sirikal noketore gi kembe moko masanja moko e pinje maoko? Koro G2G cha tok nogore piny kar chakruok. En dang' wachak wadoge kendo. Nuchako wuoth moko nya tieko. No, ing'eyo onge ng'ama ok nyal timo gimoro ma oduogo fweny ni gini tok ber watim ka. Gini tok dhi tiyo e apaya mabor watim ka. Kendo G2G no makosa ma en go ma ji ok ong'ega. Kwa wuondre ni watimo G2G gi Iran, to lwenyo muoch Iran. Kor kwa dwaringo wadhi manyo jomoko mane pok watimo go G2G cha. Omiyo ne en gima kane waduogo nono wayudo ni wabeda beno wanyalo ng'iewo mafuta kamoro amora manego ni odok piny. Nitie pinje moko mandalo moro mafuta dhi malo, koro nyaka wawe wadhiye mafuta ni piny nikech gini en willing buyer, willing seller. Jang'iepo gi jauso moyiere. Chik mar chiro wacho ne nitie chirni mamoko ma janyiewo jauso go nengo kako en oparo ni ber ne mago nitie moyude ohala kata nyenyo moro wiye kanyo. Mago nitiere. Koro jauso gi jauso gi jang'iewo nyaka yie